kama ginyalo geng' e yo machalo nade kinde mabiro mbele kalore ni ma oken mokwongo mwaneno ka gwandruok mar lo okelo aje machak kod Dina Gai machiegni karwaki e twak okinyi makawuono masira makoch manotimore e gwengego mag Siaya makoro kelo tho mano mar ji 9. Wang'e ni ma oken mokwongo makata wawinjo weche makamage katimore gwandruok mag lo ang'o minyalo ti? Erokamano ahinya. Weche lo to ng'eny, kidhi dala nitie gwandruok mang'eny ma weche lo kelo. To mokwongo wadwa wacho ni nitie ji mang'eny manie gweng' monego bed ni kao patik mar kelo kwe weche lo. Wan gi anyuola, wan gi miji kumi, wan gi chief, wan gi jodongo, wan gi kanisa monego bed ni sama nitie gwandruok machal kamano to gin bende nyaka gi take part mondo gikony oganda, nikech wito ji 9 dichiel en gima chal ka terrorist attack. Wito ji 9 ok en tugo, wito ng'ato achiel en gima lit. Koro wito ji 9 madino konyo oganda otho athoa kamano nikech weche lo. Onego kaka oganda wabed joma nyalo bed pinye bura mayal gimoro makel kwe. Tiyudo ka samoro nitie kaka weche logi be ok yal gi e yo maber. King'iyo kata jok ma samoro imiyo lope ka nitie kes, tiyudo ka ng'ama nokonego milo emomilo. Koro kelo shida mang'eny. Ting'e maber niya, e dala nitie jodongo mong'eyo chakruok mar gigi. To samoro giling' ka oganda sani koro koka gidwa chako wuoyo. To sama ne gini dhi nyime to giling'. Nyaka sani wacho ni bura makama en bura manoserumo kata doho nosetieke kendo family